Chunya miyo nying Nyasaye maduong' erokamano kod okinyi ma kawuono kuom ng'wono machielo momiya mondo anwang're e Lolwe TV ka mi mondo akel wach maber moseketo e chunya jawinjo kendo janeno mara mondo walalre kodi. Nyinga en Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church. Ruoth otumonwa ng'wono wanwang're Nairobi ka e piny mar Dandora Phase 4 itok Karea Supermarket kanyo. Leonard Omondi onyuola e piny mar Ugenya Masiro Ramunde e gweng' mar Agoro Kanye ema awuokie an wuod jaduong' Alfred Omondi Sewe e gweng' mar Agoro piny kanyo Ramondi School go piny kanyo. Kok kamano yie mondo wasom kodi wach Nyasaye, wach makelo ngima, wach makelo ng'uono, wach maduong' ma Ruoth noketo e chuny odiechieng' ma kawuono en an kod in nyaka wayie mondo wago lweny mar chuny. Lweny moro amora ma ng'ato goyo kochakre e chunye moloyo e chunye to jalno biro bedo jaloyo e gik moko duto motimo. Kendo Nyasaye onyisa ni mondo anyisi ni in nyaka iikri ne lweny. Nitie gik moko modwa mondo otim to nyaka otim kokalo kuomi. Nitie dhoud modwa mondo oyaw to in ema onyalo yawo kodi dhoudgo. Nitie gima nyaka itim mondo oyawni dhoot. Mwawacho ni dhoot oyawnwa malach to jasikwa otamre ni mondo kik wadonjie. Kendo mae momiyo adwa ni mondo ing'e ni en thuolo mar yawo dhoot, en thuolo mar yawo dhoot. To gima josigu oloro en gima nyaka yawgo ng'ama ratego. Gima jasigu oloro en gima nyaka yawgo ng'ama jalweny. Gima josigu oloro en gima nyaka yaw gi ng'ama oyie ni kata nyaka donjie. Ah, eh, Paulo wuoyo kod jo-Korintho konyiso jo-Korintho ni dhoot oyawnwa malach, dhoot mar ngima, dhoot mar kwe, dhoot mar mwandu, dhoot oyaw malach. Mak mana ni josiku ochung'nwa e dhoot moyaw mondo kik wadonjie. Dhoot mar mondo wachopgo kama ber ok wanyal chopo nikech jasiku oloronwa. Ma e wach maduong' madwa wuoye ni nyaka walo lweny to lweny mwaloyo en lweny mar chuny. Ka ng'ato oloyo lweny e chunye to lwenyno obro neno e ngimane ka lwenyno oloyo kendo gik mane olame obro yudo nikech oseloyo lweny mar chuny. Mano e wach madwa mondo wadhi kodi sani mondo wasom mondo nying Nyasachwa onwang' duong'. Winje jawinjo mara kwasomo muma, wadhi muma mar rapar mar chik, rapar mar chik uh, kar abiriyo chakre achiel. Rapar mar chik abiriyo chakre achiel wacho kama. Ka Ruoth Nyasaye ma Nyasachu oterou mondo ukaw piny ma, ma ubiro dhiyeno, mubiro dhiyeno, noriembnu ogendni abiriyo madongo kendo marateke moloyou, ma gin jo-Ahiti, jo-Girgasha, gi jo-Amor, gi jo-Kanaan, gi jo-Perizi, gi jo-Hivi kod jo-Jebus. Kosechiwogi e lwetu kamano muloyogi, to nyaka ube, nyaka uneg gigi duto. Kik utim kodgi winjruok, to bende kik uwe mak utiekogi. Kik uyie yawuotu kend nyiu, yawuotgi kend nyiu, bende kik uyie nyigi kend, yawuotu kend nyiggi. Nimar kutimo nimar kuti, kam, mar kutimo kamano to nyigi nolok chuny yawuotu mondo kik lam Ruoth Nyasaye to, to lam mana nyiseche mamoko. Mano dimi Ruoth Nyasaye kech kodu kendo tieku piyo piyo. Kuom mano, onego utim utimnegi mana kama: mukuru kendni mag liswa kendo kethuru sirni mag maggi mag lamo mag kite gi mag yien gi mag wang'o kido mag nyisechni manono, nimar un joma owal ni Ruoth Nyasaye ma Nyasachu. Ruoth Nyasaye ma Nyasachu noyierou e kind ji duto manie manie piny mondo ubed ogandane moyiero. Up, uparuru ni Ruoth Nyasaye ma Nyasachu noparu moyierou nikech nikech ung'eny moloyo ogendni moko. Koso? Ooyo. Ka adier to wan oganda matinie moloyo. Noyierou mana nikech noherou kendo nikech norito nikech norito singruok mane otimo ni kwereu. Mano emomiyo nogol nogolou gi teko maduong' e piny mane unie wasumbni moresou e, moresou e lwet Farao ruodh Misri. Nyasaye amiyo nyingi duong' apako nyingi adendo nyingi. kuom miya thuolo kendo kuom miya ng'wono okinyi ma kawuono mi mondo ayudra e Lolwe TV ka, mi mondo akel wach maber miseketo e chunya mondo nyingi onwang' duong' okinyi ma kawuono. Ruoth ka an ka taduokra piny nikech gima an go madawach ni jogi to onge. Wach mang'eyo ni in kimiya ng'wono to ng'ama nyalo geng'a onge. Wach mang'eyo ni kichung' koda to abiro kelo wach mabiro konyo jogi mobet kendo mondo owinj. Wach mang'eyo ni kimiya thuolo to nyingi biro nwang'o duong'. Omiyo atimora nono Nyasaye mantie nomak lweta kichako koda kendo itiyo koda mondo nyingi onwang' duong' e hapi Yesu ma jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara ma Ruoth okelo odiechieng' ma kawuono, chunya miyo nying Nyasaye noduong' ahinya, chunya mor okinyi ma kawuono, kendo chunya gone Nyasaye erokamano ahinya kuom ng'wono kod loch momiya odiechieng' ma kawuono, mi mondo anwang'ra e Lolwe TV ka, mi mondo akel wach maber moseora mondo awuoye. Kinde duto Nyasaye jakelo wach maber, kinde duto Nyasaye jakelo wach maduong' kendo wach maduong' ma nonyisa nodwa ni mondo ibed jaloyo. Onge lweny moseloyi, mak mana ni nyaka iyie mondo ing'e ni nitie lweny ma mibiro loyo. Muma wacho ni ka chakruok weche duto mane Nyasaye ochako nokwongo wachgo nokwongo bedo kuomi yaka wach moro amora mane owacho. Ka nowacho ni piny mondo obedie, piny ne pod onge, to kwongo oketo piny bobedo gadiera ni piny nitie, bae bang'e piny obetie. Koro lweny ma ng'ato loyo, ng'ato kwongo lweny no kwongo ng'ato kwongo nwang'o loch e chunye kata ng'ato kwongo loyo kowuok e chunye koro yaka gimoloyo no ineno kowuok oko. Abiro mondo awuo kodi ni tie lweny to ok en lweny miloyo kod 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 lweny miloyo aloya kod dhok, ok en lweny miloyo kod mirima, ok en lweny miloyo kod kod chuki, ok en lweny miloyo kod ringruok. Lweny ma wan go en lweny mar chuny. To ng'ato nyaka amalo malam Nyasaye, yaka Nyasaye kedne kendo gima mama obiro dwaro obiro yudo. Wanie kinde ma ok ber ahinya kendo wanie kinde ma biro chuno ng'ato ka ng'ato moyie mondo amalo lam Nyasaye nikech Nyasaye ne manyalo kedo ne ng'ato. En Nyasaye ne manyalo duoko gir ng'ato ma jasigu nyo osewuoyo wuoyo. Lweny ma wan go ok waked kod kod dhano, ok waked kod ringruok, to wakedo lweny ma, ma jasigu ema ok dwanwa ber. Ok nitie ng'ama ok dwanwa ber. Jasigu mar ngimawa, jasigu mar nyithindwa, jasigu mar kenywa, jasigu mar pinywa, jasigu mar luongwa, jasigu mar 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 chu ma, ma kdwa ni udag kod kwe. Jasigu moko ne ng'eyo ni dhi bedo kod kwe to kudwa ni bed kod kwe emose amalo mondo okel lwenje mikale. Ang'eyo ka wuoyo odiechieng' ma kawuono kod okinyi ni nitie jal moro ma nitie lweny mikale e chunyi, nitie jal moro nitie lweny mikale e odi, nitie jal moro ma nitie lweny mikale kuom nyithindi, nitie jal moro ma Ruoth onyisa mondo awuog okinyi ma kawuono, nitie lweny mikale. To lweny mikaleno ok olose kod jokik minenogo. Lweny mikaleno ok en jaodi minenono. Lweny mikaleno ok en nyithindi minenono. En lweny ma jasigu oloso. En lweny ma jachien olosoni. En lweny ma, ma jasigu oloso mondo oduok kodo familia ni chien, mondo oketh kodo tiji, mondo oketh kodo kenyni, mondo oketh kodo ngimani, mondo omiyi kodo weche manadi mineno ma kawuono inenogo. Kapok ineno gigo, lwenyno ok ochakre kama ineneno. Kama inene lwenyno en kama lwenyno ok ochakre. Nitie kama nyo opangie lwenyno, nitie kama nye lweny oloyie, nitie kama nye lweny ochaknie, ema koro ineno ga mawuok ga okono. Mawuok ga okono, joma opange, jasigu mopange, kama olose mondo otiekigo, en ok en kama ineno gano, en lweny mane ochakre e chuny. Koro abiro kawuono mondo awuo kod ng'ato ka ng'ato, nitie lweny mar chuny ma ng'ato ka ng'ato nyaka amalo magoya kalo. Nitie lweny mar chuny. Ka muma mwasomo wachako, to muma wacho malong'o niya, ni ka Ruoth Nyasaye ma Nyasachu noteru mondo ukaw piny ma ubiro mubiro dhiyeno, noriembnu ogendni abiriyo madongo. Nitie ogendni abiriyo madongo ma nyaka riemb. Ok riembgi kod ng'ato ang'ata, iriembogi kod mana Nyasaye kende. Muma wacho ni ka jo-Israel nochomo e piny Kanaan, to Nyasaye nowuoyo kodgi monyisogi ni kama udhiye to gima onego ung'e nitie ogendni abiriyo maricho ma jolweny ma jokedo ma ok dwa ni une ber, ma ok dwa ni uchop kama udhiye, ma ok dwa ni ubed joma ni kod kwe, ma ok dwa ni un bende unwang'ie mwandu mar lwetu, ma ok dwa ni un bende ubedie kod kwe e familiau, ma ok dwa ni un bende nyithindu mondo osom, ma ok dwa ni un bende Une gik ber e e bwo wang' chieng' ka gin josigu abiriyo to ng'ama nyalo riembo josigu abiriyogo ok en dhano adhana. Ng'ama nyalo riembo josigu abiriyogo ok en chunyu malit. Ng'ama nyalo riembo josigu abiriyogo en mana Nyasaye kende. Ma emomiyo ne obiro mondo awachni ni lweny wan go to ok en lweny mar ringruok, en lweny mar chuny, en lweny ma ng'ato nyaka dogi e chunye ba ring kuom Nyasaye ma nyalo goyo ne lweny. Nyasaye ka wuoyo kod jogi to nyiso ni kama udhiyeno nitie en kama ber, en kama oiki, en kama long'o. To ok mana ni wach monego ung'e nitie josigu abiriyo ok gin josigu asiga gin josigu abiriyo gin josigu maricho gin josigu madwaro dhako moro manyalo dokie pache mondo ogo chonge piny mondo oluong nyasaye manyalo miye teko oluong nyasaye manyalo miye loch oluong nyasaye manyalo mako lwete Ogandana ma luo yie mondo awuo kodi okinyi ma kawuono. Nyasaye dwaro jalo moro manyalo dokie chonge mondo onyis Nyasaye nolok mesa taro. Eti kinde machalo kama, pinywa ma Kenya dwaro Nyasaye, pinywa ma Kenya kudwa weche mang'eny ma ng'ato nyalo paro. Ka Nyasaye ok obedo jakorwa to ok en kayiem nono. Gima dwarre mondo wang'e ni Nyasaye kende ema nyalo lonwa lwenjewa. Nyasaye kende ema nyalo ketho buche te. Nyasaye kende ema nyalo duokonwa gimwadwaro. Nyasaye kende ema nyalo miyowa kwe mwadwaro. Nyasaye no kende. Ma emomiyo anyisi ni Nyasaye dwaro thuolo moro mondo oyudie ng'ama nyalo lame. Ka ng'ato oloyo kuom Nyasaye, ka ng'ato onwang'o ng'wono kuom Nyasaye, ka ng'ato onwang'o adiera kuom Nyasaye, to ng'ano biro loyo gimoro amora ma jasigu oseketho e ngimane, ma jasigu osegolo e ngimane. Kawuono ni mawuoyo kodi ni nitie joma ni kod lweny malich ahinya e keny ma ginitie, to lwenyno ok en chuori emokelo lweny osiepna dhako, lwenyno ok en chuo, ok en chiegi emokelo lweny, en jasigu emopango lweny. Oneno ka kwe ma nye udago gi jaodi, nye kweno dhi kelo ber, nye kweno ochomou Kanaan, nye kweno ochomou kama ber, to wacho nitie josiga abiriyo mosebet piny moramo ni ok udhi maber. Kawuono in kichiew tineno mana jaodi, kawuono in kichiew tineno mana nyathini, ng'ama ineno ga no onge kod shida, en mana jasigu emosebiro mondo okel gima rach. Ma e wach mabiro mondo awuoye kodi, noboro chuna, boro chuni, boro chunowa waduto ni wadog kuom Nyasaye mondo wakwa Nyasaye ng'wono, mondo waywag ni Nyasaye kendo, mondo wanyis Nyasaye ni Nyasaye kok in mimako lwetwa, kok in michung' kodwa, kok in mibedo jakorwa, to gima dwatim onge. Kawuono lweny ger i families mang'eny, ohelni mang'eny osekethore, ohelnigo kokethore da, ohelnigo jasigu emobiro mondo oketh gi ng'ama ineno ga wek neno ne jasigu mar ngimani, ne jasigu mar dalau, ne jasigu mar kenyni, ne jasigu mar luongni. Wanyisi jawinjo jo ohala kama intie jalo man go lweny moro, gimineno ga no ok en gimineno no, gimineno ga no opogore, en lweny mar chuny emoseloyi. Wek bedo kod mirima, lweny mar chunyno ka ng'ato oloyo to gik modong' ibiro loyo. Ma emomiyo anyiso ni wadoguru e chunywa mondo wanon chunywa, wadog kuom Nyasaye manyalo timonwa kech, wadog kuom Nyasaye manyalo resowa, wadog kuom Nyasaye manyalo chung' kodwa, wadog kuom Nyasaye manyalo bedonwa jaadiera, wadog kuom Nyasaye manyalo nyisrenwa ka Nyasaye obedo jakorwa. Owacho ni jo owacho ni owacho ni jo Israel ni jo Israel chikuru ithu wekuru bedo kod haraka wekuru mbele kama udhiga ber wa wach ni jowetena no mbele kama wadhiga ber mak mana ni josikwa jasik ngimani jasik kenyini jasik ohandi jasik luongni ema ok dwa ni ber en ema oseloko muk mokataro en moseketo mesa kawuono ka ni Lolwe TV ka wabiro loko mesega ataro mesa moro amora moseket ma bura adwa ni wamakre kodi sama adhi nyime gi mama adwa ni wamakre kodi obed mesa mane ma jasigu oseketo ne dalani jasigu oseketo ne kothi jasigu oseketo ne luongni jasigu oseketo ne ngimani mesano kawuono e nying Yesu wadwa mondo mesego olok ataro mondo bura okethore nikech giseketo bura marach to mano mana kuom nying Yesu kende Jawinjo kendo janeno mara, ng'ama nyalo konyowa mopogore gi Nyasaye onge. Ng'ama nyalo reso kenyni mopogre gi Nyasaye onge. Ng'ama nyalo reso nyithindi mosekethore mopogre gi Nyasaye onge. Bura moro amora ma nyoket nyok na en ok en ni Nyasaye ok dwari, ok en ni Nyasaye ok jakori, ok en ni Nyasaye en kod ubaguzi. Nyachien en ng'ama rach to dwaro jal madelame. Nitie gima nyaka wang'e. Muma moro Paulo kawuoyo kod jo Jo-Korintho 16 to onyiso Jo-Korintho Jo-Korintho ni Jo-Korintho doguru pachu Jo-Korintho doguru pachu ng'euru malong'o no dhoot Nyasachwa oyawo malach ng'euru malong'o no dhoot Nyasachwa ok oyawo aya dhoot okalo ka Nyasachwa oyawo dhoot malach to dhoot moyawo malachno dhoodno moyaw malachno Dhoodno jasigu obet dhoot mondo olor. Dhoot moyaw malachno ema jasigu osebiro mondo olor. Muma wacho kama, nikech oyawna dhoot malach kaeri mar tiyo tich maduong' makelo konyruok, to bende nitie wasigu mang'eny. Paulo wuoyo kod jo-Korintho ni dhoot oyawnu malach, dhoot mar kwe, dhoot mar mwandu, dhoot mar dhi maber, dhoot mar chung' motegno, dhoot mar neno bad Nyasaye. O dhoodno Nyasachwa oseyawe, polo oseyawe, mak mana ni josikwa Josikwa emodhi ochung' e dhoot. Josikwa emodhi ochung' moloro dhoot. No ok wadonj wane maber, ok wabed kod kwe. Josigu ok ng'ata ang'ata. Dhoot mar kwe nitie, dhoot mar ngima nitie, dhoot mar mwandu nitie, dhoot oyaw malach, ok oyawe ayawa, oyawnwa e malach. Mak mana ni josikwa emosechung' e dhoot, no ok wadonj. mondo wakaw gikwa mabeyo. Nok wadonj mondo wayud kwe mwadwaro. Nok wadonj mondo wayud mwandu mwadwaro. Nok wadonj mondo wane ber monego wane. Nok wadonj. Koro en thuolo mari, en thuolo mara mondo wamuom dhoodno, mondo wadhi kod nying Yesu. Onge ng'ata ang'ata moloronwa dhood mwanyalo dhi kod nying Yesu mwakos mok oyawnwa. En thuolo ma ng'ama onwang'o nying Yesu, ng'ama onwang'o nyalo mar Yesu ema bro neno lochne, ema bro neno tekone, ema bro neno nyalone, ema bro neno gima ber ma Yesu ting'o. Ka ng'ato tiyo gi nying Yesu sani, to ng'ano bedo jaloyo. Ok akelo ng'ato ang'ata, ok akelo ajuoga moro. Ng'ato nyalo dhi ni ajuoga, to nitie ajuoga mar ajuoke ma ng'ato kodhi kuome to ng'ano bedo jaloyo, ma ng'ato kodhi kuome to gire ma nyose maye idwokone sani. Nikech ang'o? Ng'ato dhi kuom Yesu. Ogandana en kinde makende mwanego waringie kuom Nyasaye mondo waywag ne Nyasaye ni gik maber mwadwaro e ngimawa ok wabi yudo ayuda, Kanaan mwadwaro e ngimawa ok wabi donjo adonja. Kuom nying Yesu e mwanyalo wuoyogo josigu, josigu moloronwa dhoot, josigu ma oramo no ok wadonj. En adiera ni teko mwatiyogo, wasetiyo gi tekowa e yore moko, wasebedo ga ich wang'. Nitie gima nyalo wang'o iyi, mak mana ni kama odong' en kama tin, muomo dhoot. Kama odong' en kama tin, mako Yesu manyalo miyo jasik kik lowa, mako Yesu kaka loyawa, mako Yesu kaka jakedonwa, ma luongo Yesu manyalo yawonwa dhoot. En thuolo mar mondo inwang' oyawni dhoot kata kik yawni. Iwach manadi ma jasigu ogolo kod lweny e ngimani, obed lweny mar nyithindo, obed lweny mar lowo, obed lweny mar kes ma in go, obed lweny mar ohala, obed lweny mar keny, lweny ma in go ok en lweny migoyo kod ringruok. Lweny ma in go ok en lweny migogo pach dhano. Lweny ma in go iloyo kod gima Nyasaye nyalo timo. En kinde ma lweny nyaka dog kuom Yesu, mondo Yesu obed jabura makare, mondo Yesu obed ng'ato jaadiera, mondo Yesu obed ng'ato jang'wono. En kende ema en jaadiera. Onge jaadiera moro mopogre kod Yesu. Onge jaadiera moro mak mana Yesu. Onge jaadiera moro mopogre kod Yesu. Muma moro wacho malong'o niya, e jo-Efeso kar auchiel. Muma moro wacho wach moro ma adwa ni mondo wadhiye kodi e jo-Efeso auchiel apar. Dhi adhiya koda Efeso, jo-Efeso auchiel kar apar kanyo. Efeso auchiel kar apar kadhi nyime. Muma moro wacho kama. Winj awinja jawinjo mara. To wach mogik, Paulo wuoyo kod jo-Efeso ni jo-Efeso koro kama wachopeni en kama ji were. Ka ng'at wach bedo wach mogik En koro kata kok owuoyo to osemiyi dwoko. En koro kata kok itimo gima owinjore itim to iseng'eyo adiera. Wach mogik, Paulo wuoyo kodgi ni jo-Efeso winjuru. Wach mogik monego watim, wach mogik monego waringie, wach mogik monego ng'ato ang'ato chomie pache, wach mogik manyalo kelo konyruok, wach mogik Muma wacho kama. To wach mogik en ni beduru motegno kuom Ruoth kendo kuom tekone maduong'. Wach mogik, nubeduru motegno kuom Ruoth kendo kuom tekone maduong'. Mano e wach mogik ma adwaro ni mondo wawuoye ka wachomo i weche matek mochomo ngimawa, weche matek mochomo familiawa, weche matek mochomo kenywa, weche matek mochomo nyithindwa, weche matek mochomo kwe mwamanyo, weche matek mochomo pinywa mar Kenya, kaka wachomo e Supreme Court mwantie sani, ka koro wan kanyo, wach mogik manyalo konyowa ni wabed motegno kuom Ruoth. Mano e wach ma Paulo wuoye ni wach mogik nubeduru motegno kuom Ruoth. Wach mogik ni chomuru wang'u kuom Nyasaye kod kuom tekone maduong'. Mano e wach mogik ma wadwa mondo wawinjre ka wadhi nyime. Ni otiyo wach moro ma kok ng'ato chome. Paulo nyiso jo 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 Jo-Efeso ni Jo-Efeso, winjeuru, Ja-Efeso miwuoyo kawuono en in kod an. Nuwach mogik, nuwachom wang'wa kuom Ruoth kendo kuom tekone maduong'. Manreuru gi gig lweny duto, manreuru gi gig lweny duto mag Nyasaye mondo mondo uyud teko mar siro wuond mar mariek mag jasigu Satan. Nitie wuond mariek ma jasigu osebirogo. Nitie wuond mariek ma josigu osekethogo utewa. Nitie wuond mariek. Koro Paulo wuoyo kod jo-Efeso. Muma wuoyo kodwa, Roho ma Nyasaye wacho na an kod in. Nu kawuono gima onego wamanrego, gima onego wachomrego, nu wamanre kod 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 gig lweny mag Nyasaye. Kik wamane gig lweny moko. Gig lweny mag Nyasaye. Gig lweny mag Nyasaye en lamo. Gig lweny mag Nyasaye en bedo kod yie kuom Nyasaye. Gig lweny mag Nyasaye en chomo wang'wa kuom Nyasaye. Gig lweny mag Nyasaye en rito kuom Nyasaye kuom weche duto te mwakale. Wacho ni wach mogik ni koro chomuru pachu, beduru wamanre kod gig lweny mag Nyasaye, ok gig lweny alwenya mag Nyasaye. Nimar wasigu mukedogo ok gin dhano, wasigu mwakedogo ok gin dhano, to gin to gin jokedo gi joloch gi joma nigi teko. Gin joma jokedo, gin joma joloch, gin joma nigi teko. Ok gin ji ajia, gin joma pachgi riek, gin joma jokedo, gin joma joloch kendo gin ruodhi mag piny motimo mudho kaachiel gi lang chuny maricho ma ok mag pinyni. Jomoketho ngimani, jomoketho familiani, jomoketho handi ok gin ji ajia. Gimomiyo an ochuni, an ochuna mondo wachom mal wang'wa kuom Nyasaye ni lweny mwagoyo ok goye kod wuoyo, lweny mwagoyo ok go kod kuno, lweny mwagoyo ok go ok gin dhano ma biro timo gik dhano, ok gin dhano ma biro timo gik ringruok, gin lweny mag joloch, gin lweny jo mag jomotimo mudho, gin lweny mag joma joma jotelo malich mose gin gik mosesandowa higni mang'eny. Koro nyaka ichom mana wang'i kuom Nyasaye. Ma emomiyo Nyasaye nyiso jo-Israel ka ginie thim ni koro kama uchomeni, kama chomo mana makie lwetuni, lweny man mbeleu ok en lweny ma unudugo, en lweny ma nyaka uduog kuoma, en lweny ma nyaka uluonga, en lweny mikalo kod nyinga, en lweny miloyo kod nyinga, en lweny miloyo kod an awuon awuon Nyasaye ema dakonyu mondo ulo lwenygi. Iwinjo? Ok en lweny migoyo gi ringruok. Omiyo manreuru gi gir lweny mag Nyasaye sani mondo usirgo jasigu ma jasigu ma, ma usirgo jasigu. Kuom mano, nyonuru piny motegno kutweyo adiera kaka okanda. Onge adiera mopogre kod Yesu Kristo. Ka utweyo adiera kaka okanda maru, utweyo adiera. Adiera en Yesu Kristo. Mawacho ni ubiro ng'eyo adiera, to adiera biro ketou thuolo. Onge adiera moro mopogre kod Yesu. Yesu ne e adiera. Yesu ne jang'ad bura makare. Ka ng'ato ong'eyo Yesu, ka ng'ato ringo kuom Yesu, ka ng'ato chomo wang'e kuom Yesu, ka ung'eyo adiera, mawacho ni koro kuom mano nyonuru piny motegno ka utweyo Kutweyo adiera kaka okanda maru. Ng'ama otweyo Yesu kaka okanda, ng'ama oluongo Yesu kaka okanda mare, motweyo kod onungone. Ing'eyo ni onungo gimomiyo itweyo en ni ng'ato kik dong' kod wich kuot. Ng'ama dichuo ong'eyo ka kidong' wich kuot e dier ji. Ng'ama dichuo ong'eyo kedo ka lawi nyalo yiech e dier ji. Ng'ama dichuo ong'eyo ka lawi longi nyalo lwar e dier ji. Ng'ata ka in ga e lweny time lweny. Kata ka ne itimo gimitimo to iwinjo ni longi noduk e dier ji tinyalo weyo lweny sachego nikech ang'o idong' odong'. Gimomiyo Yesu tweyo mondo obed kaka okanda en ni kimako Yesu to ok obi weyi ibed kod wichkuot. Kimako Yesu to biro bedo onge duk mibiro dong'ie. Osiepna jawinjo mara, kik idong' duk to Yesu nitie. Yesu nyalo bedo okanda mari, Yesu nyalo bedo jalweny mari. Ka ng'ato oringo kuom Yesu to jalno dak dong' duk. Ka dala moro oringo kuom Yesu, dalano dak dong' duk. Ka familia moro oringo kuom Yesu, familia no ok nyal dong' duk. Ma e wach makelo gokinyi ni, ni ng'ama oringo kuom Yesu, ng'ama otweyo Yesu kaka okanda, ng'ama onyono piny to wacho ni anto koro atweyo Yesu, Yesu ni okanda mara, en ok ibi dong' duk. Gimomiyo itweye e nungo, en nungo kanye kama oting'o dug dhano, en kanye moting'o dug dhano, en kanye moting'o ngima dha, gima dimi ng'ato wich kuot. Koro itweye motegno mondo kik omi ng'ato dong' duk. Osiepna kik idong' duk, Nyasaye nitie. Yesu nitie ma ng'ato kotweyo kaka okanda e nungone. Yesu no e, e, e adiera mowacho ni ka ng'ato tweye kaka okanda, ka ng'ato tweye to jalno ok bi dong' duk ma kata piny nyieri, kata piny jari, kata jomoko wuo kuomu marach, kata jomoko wuo kuom ogandani marach, to ka Yesu nitie to ok ibi dong' duk nikech ang'o? En kitweye to ok ibi neno wach moro ma biro miyi wichkuot. En kitweye to ok ibi neno gimoro ma biro njawi. En kitweye to ibiro neno ng'wono, ibiro neno loch, ibiro neno nyalo. Muma wacho malong'o niya, kutweyo adiera kaka okandanu kendo kurwako tim makare kaka gilweny mar akor, tim makare. Gilweny mar akor en gima iumogo kor ka. Wawachni ni sani kidwa ng'ato ka dwa negi to gimogo chunyi ka gino gino gimogo tiendi kod kuondegi ok negi, lakini gimogo kori ka gino negi. Koro ma en kinde ma ng'ato tamre wach moro amora manyalo mako chunye, gima en kinde ma ng'ato tamre wach moro amora manyalo donjo e chunye, ma en kinde ma ng'ato tamre wach moro amora manyalo donjo e chunye. Yie mondo kik iwe wach marach, yie kik iwe mirima donji e kori. Da Paulo puonjo jo-Efeso konyisogi ni koro tweuru gik akor, tweuru akor, kik iwe wach malit donji e chunyi, kik iwe mirima donji e chunyi. Twe Yesu kaka okanda, twe gik akor e kori, nikech ka ng'ato ochwoyo kori, gimodonji kori mokelo lit, gino negi, gimodonji kori mokelo lit, gino tieki, gimodonji kori mokelo okelo ni wach moro marach, gino dwoki e lowo. Kik iyie gimodonji e chunyi, kik iyie mirima donji e chunyi, kik iyie lweny donji e chunyi, kik iyie gima rach donji e chunyi. Chunyi nobed kama iweni Yesu. Kik iyie gilgi, twe chunyi, twe gi lweny mag akor mondo gimoro amora kik donji e chunyi. Adwa mondo alam kod ng'ato sani nikech ng'ama wach marach ne onge, ng'ama lweny moro loyo to onge, to ok oloyo to onge. Adwa mondo alam kodi mama nikech nyithindo mama ikwe. Adwa mondo alam kodi dichuo nikech dalani mokethore. Adwa mondo walam go ng'ato ka ng'ato ma ok en lama lama. Ma e kinde jowete ma nyaka walam ni e pinywa ma Kenya. Ma e kinde jowete ma nyaka walam ni oganda wa be ma Luo mondo Nyasaye ki ogolnwa wichkuot e kinde machalo kama. Ma e kinde jawinjo mara madwa mondo walamie Nyasaye. Ok en kinde ma an wadogie chien. Ma e kinde ma Nyasaye nyalo golonwa wichkuot kod achaya mana kuom kende, mana kwatweyo Yesu kaka okandawa, mana kwatweyo warwako i korwa gik lweny ma en Yesu no kende, mondo kik chunywa chwo, nikech kochwo chunywa to lweny boro loyowa. Wawuo kodi dhako ma lweny nie ode kawuono, lweny manie ode en ni gik lweny ema osechwoyi. Lweny manie odi pok aneno dichwo ma ditim maber kochwoye kod asere. Kata kawuono familia mari osechwo kod asere, keny mari osechwo kod asere, nyithindi osechwo kod asere. Koro kawuono nitie ng'ama nyalo golo asere, iluonge ni Yesu Kristo. Walamo kodi Nyasaye Mondo Nyasaye otimnie ng'wono sani. Nyasaye mantie ma ok lokre ma ok lo. Nyasaye ma jakedo ma jang'wono ma jakech. Okinyi ber iluonga ka anego Nyasaye mondo abed tung'u mari. Ok en an ema wuoyine miwuoyo. Ne iwachona wach ni kuomie mikawe loch, kuomie miloye e dala, kuomie miloke nyithindo. In e Nyasaye ma jandagla maduong', Nyasaye mantie ma ok lokre. Achiwo ng'ama ogo chonga piny e lweti. Ruoth achiwo mamano e lweti, achiwo nyathino e lweti, achiwo dichuono e lweti, achiwo pinywa ma Kenya e lweti, achiwo ogandawa ma Jaluo e lweti. Ni Nyasaye kinde machalo kama, Ruoth mok lokre mok lo, achiwo pinywa ma Kenya e lweti. Nyasaye ma jaadiera, aloko mese duto moseketie buchewa, aloko mese gataro, aloko weche duto, buche mag amor moseng'ad ni ngimawa, buche mag amor moseng'ad ni kenywa, buche mag amor moseng'ad ni tijwa mondo okethre, aloko gi ataro sani e nying Yesu jaloyo. Dhoudi duto molornwa ajawo sani e nying Yesu jaloyo. Dhoudi duto molornwa ajawo sani kuom teko ma nyalo mar Roho Maler mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Nyasaye jalno wuok e chonge. Nyasaye kesos ma wan go sani weche nyingi kende ema kesos go rume mondo nyingi onwang' duong'. Erokamano japuonj nikech isekelo dwoko. Erokamano nikech ng'ato biro endelea kod lami mondo nyingi onwang' duong'. Nyasaye erokamano kuom kwe misekelo e pinywa mar Kenya. We nyingi onwang' duong' e weche te e piny ngeso ma jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara, chunya miyo nying Nyasaye duong' ahinya okinyi ma kawuono kuom wach manadi mane omiya mondo akel e Lolwe TV ka. Wachno en wachni, wachno en wach ogandawa, wachno en wachwa ma Kenya duto mondo Nyasaye omiwa kwe. Ka ok kamano, nyinga en Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church. Wanwang're Nairobi ka Dandora Phase 4. Namba na en 0722 11 57 14, 0722 11 57 14, kata namba na mar Airtel en 0733 0733 73 60 40, 07 33 73 60 40. Namba na ni screen ka kawa kawa gona sim mondo walalre kodi. Dhoot ma church wayaw throughout Dandora Phase 4 kanyo warwaki. Kok kamano Nyasaye ogwedhi. En kindewa ma lamo nyamera owadwa kama intie kiwinjo wach ma wuoye en walam nogandawa, walam no familia, loch ok yuda yuda, loch ilam nwang'o kuom Nyasaye. Nyasaye ogwedhi, waromo tich ariyo ma wik manyien. Nyasaye otumnu ng'wono. Shalom, shalom, shalom. Olimo ya wendora.